Jatend piny marango weche mag somo ochopo mbele komiti mar od bura mochung' ne weche mag somo. Apun nolero ne komiti mar somo e od bura moko kuom chike mochan loki e migawono, ahinya to kotenore kod omenda mag jiwo somo mag kuonde tiegruok mamalo kod paro moko mochwal ewi somono, ka en keto mondo mi counties obedi kod ting' mar neno ni somo odhi e yo makare. Jatend migawo bende idwaro ni mondo bi otelne weche mag jopuonj. E sir mar somo mamalo, parono wacho ni chudo makamano mondo mi ochwal marom ne jopuonjre duto madwaro sir ma ok onon anyuola magiaye. Yeah, the team that was developing the bills actually took into consideration the GOE Act, and some of the institutions that were affected, like the KLB Act, though it was taken to cabinet, it has not been forwarded here, because now it is part of the GOE, and also the JKF and SEPU. SEPU is going to be removed from the bill because of the GOE Act. For JKF, we have provided for some responsibilities that JKF was doing, we have provided for them in the bill.